Sama waloso gie sani mach wango skunde nyiri mano ma Isiolo Girls. Penjo mabende pod penjore en ang'o matimore, ang'o machako me machalo koda mendie kata poko lor wach mar mano Kanyero Hillside Academy kuma bende nyaka sani oseyang' jopuonjre 21 owito ngimagi, mathoth pod medo yudo hinyruok. Jonyuol pod tiere koda penjo, jo Kenya pod tiere koda penjo magi dwaro mondo piny owacho jokanyo mantiere e skundno mondo omigi duoko ni to en wach mane makelo masichegi gino mabende kaw ngima jopuonjre matindo. Kamano bende e chendo marwa mar mine wacho bang'e kawuono wadhi bedo ka wang'iyo ikruok kata arita ma jopuonjre e skunde. Kopogore koda magi nitiere weche mathoth mabende waikoni kamagi e mago momiyo pek. Tumeweza kupata miili 19 kutokana na lile bweni ambalo limeweza kuteketea. Na Daktari Odora atazungumza zaidi, na hii idadi inaongezeka kufika watu 21, vijana 21 kwa sababu kuna wawili ambao waliweza kuaga hospitalini. Kwan jopuonjre mosewito ngimagi masira mar mach mano wang'o kar nindo ma jopuonjre e skul primar ma Hillside Endarasha ochopo 21. Kifo hiki chake kimekuwa ni cha mshtuko mkubwa kwa sababu ni kiongozi ambaye tumemtazamia kwa mambo mengi, mtaka amani. Jatend piny William Ruto telenoga anda mapacho ka e ywago jalup gavana Malamu Raphael Ndung'u Munywa. The government has already set aside 500 million to start that particular project, both building and bringing in the necessary equipment that will make it possible for us to both produce and to assemble the necessary devices that our children require. Sirkal oketo thenge milion 500 ne gedo mar kambi loso mwandu mag konyo joma nigi ng'ol dago ngima mapile. Machiegni e weche gi nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno, bende ote magi warwako kokale lai maro mar ote machuok ma en 23600. Sirkal koro yango ni nyaka sani jopuonjre 21 osewito ngimagi kama moko 17 poko yangi kama nitiere kotere koda mach manyo wang'o kar nindo mar jopuonjre e skul primar ma Hillside Academy Endarasha. Kaluwore kod jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura, jopuonjre 139 kuom 156 oseng'e kama nitiere. Katika mano jonyuol mamoko osegoyo lipot ni pok giyango ndach nyithigi makelo kwan jopuonjre mapoko yode nyaka 17. Jopuonjre mamoko 4 owito ngimagi kawuono e kinde mane giyudo thieth e ute thieth mopogore. Mwaura olero ni kwan ni onge kod adier hie kendo kwan aching' ibiro chiw e thuolo mar tok tiek tim Kanyero nonro. Tumeweza kupata miili 19 kutokana na lile bweni ambalo limeweza kuteketea. Na Daktari Odora atazungumza zaidi, na hii idadi inaongezeka kufika watu 21, vijana 21 kwa sababu kuna wawili ambao waliweza kuaga hospitalini, mmoja kule Mary Immaculate na mwingine kule hospitali kuu ya Kenyatta. Bado kuna watoto 3 ambao wako katika hospitali ya Mwai Kibaki kule Othaya. Yule ambaye alikuwa Mount Kenya ameweza kutibiwa na kwenda nyumbani. Na ikumbuka kwamba jana watu ambao walikuwa wamekwenda ama watoto ambao walikuwa hospitali walikuwa zaidi ya 70, lakini sasa ni watoto ambao wamebakia. Kutokana na takwimu zetu ambazo tunajumuisha kutoka kwa Red Cross na polisi wetu hapa, kati ya vijana 156, vijana 139 wameweza kujulikana kule waliko. Aidha wale wako manyumbani, wale wako hospitali ama wale ambao wametuacha. Kwa hiyo wale ambao hawajajulikana ni 17. From here the bodies will be taken to Narumori Hospital, after which we'll do autopsy from next week. On Monday the relatives will be
undergoing a process of collection of DNA from them at the hospital by the government chemist. Then on Tuesday, we'll start the autopsy. And during the autopsy, we'll be documenting the cause of death and also taking samples for DNA, which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to unite the parents to their children. Jo-Kenya pod nigi buok tok jopuonjre maromo 21 mag skund primary ma Hillside and Arash Academy manie kaunti ma Nyeri wito ngimagi kaluwore koda mach ma bende nowang'o kar nindo margi. Duoko jo-Kenya kod skunde ng'iyo chenro mowinjore oketi e kuonde nindo mag skunde ma migawo mar somo golo ne skunde mondo koro gilu. Magi moko kuom chikego. Kuonde nindo e skunde ema thothne itiyogo mathoth kopogore kod klese. Omiyo kuondegi kaluwore kod andika mar arita ne skunde winjo ket obed maler kendo manigi thuolo makare ma yamo luorore. Mae e chal moko kuom kuonde nindo e skunde ma idake mopogore pacho kae. Kaluwore kod andikani mochwal ne skunde duto pacho ka, otende ok winjo bed ni odhugore kamae. Andikani dwaro mondo nafas e kind otende obed ma ok tin ne mita 1.2 ka korido e kind otendni idwaro obed ma ok tin ne mita 2. Ok owinjore jopuonjre mokalo achiel oninde otanda achiel. Dhoudi mag kuonde nindo dwarore obed malach kendo oyawre kadhi oko, kendo ok owinjore olorgi gi oko e sama jopuonjre ni e iye. Kar nindo ka kar nindo bende nyaka bed gi dhoudi 2 e gikogi kendo machielo mar 3 e diere mondik ni emergency exit kata kar wuok mapoya. Dhoudi gi nyaka lor kinde duto sama jopuonjre onge kendo ofungu obed gi dom master, dom mistress kata dom prefect. Kamano bende, dirishni mag kuonde nindo kik bed gi ohinga kaka chuma ma odine kendo oyawre mayot kodhi oko. Gik simo mach nyaka bed ni tiyo kendo ketgi machiegni kod dhot mondik ni emergency exit. Kamano bende, auja manyiso ni mach omuoch nyaka bed kama oyudore machiegni kendo mayot. Skunde bende idwaro mondo orang chal jopuonjre kapok gidhi nindo. Japuonjre ka japuonjre nyaka luong nyinge pile ka pile kapok odhi nindo. Jorit mag skunde bende idwaro mondo owuothe alwora mar skul ka gijiwo arita kendo onge wendo muinjoro yiene dhi kuonde nindo gi. Ne masira mora mora manyalo timore e skunde, idwaro mondo ket ranyisi mar kaka ng'ato nyalo yudo konyruok mayot ka idwaro ogur ranyisi ni e klese, apise jopuonj, kar nindo e kind mamoko. Skunde idwaro bed katimo orako maritore kaponi masira otimore. Puonj mar gimonego otim ka masira mar mach omuoch onego tim dwe ka dwe. Idwaro bende gibed kod gik makonyo e kinde masira kata emergency kit moting'o first aid kit, firimbi, onget mar mach, torch, gik simo mach kod map manyiso gedo mantiere skul. Komachielo kuyo gilito kako kaunti malamu tok jalup gavana ma kaunti no Rafael Ndung'u Munywa wito ngimane tok tuore kuom thuolo machuok. Jatend piny William Ruto tolene piny Kenya yore ote mag mos koywago Munywa kaka jal mano chiwore e tiyo ne oganda. Jodak malamu bende oywage kaka jatelo manohero kelo dongruok ne jopiny. Nimemjua kama mtu ambaye ni mpenda amani, mtu ambaye alikuwa anajitolea kwa mambo ya jamii, kuhakikisha kwamba watu wamekaa kwa umoja. Kifo hiki chake kimekuwa ni cha mshtuko mkubwa kwa sababu ni kiongozi ambaye tumemtazamia kwa mambo mengi, mtaka amani, mtu ambaye ametafuta kwa kipindi kirefu vile jamii zinaweza kutangamana. Alitusaidia sana, manaka siku hata ya kufungua soko alikuja akatushauri. Tumeachua pengo kubwa sana na hatujui tutaziba na nini. Anyuola moro mawuok Marani kaunti ma Kisii ntiere koda chiedh nade bang' tho nyargi apoya e yore mok ler e piny ma Saudi Arabia. Temo kelo ringre nyargi moyangi kaka Winnie Kwamboka kowuok e piny ma Jo-Arabu dweche 2 sani pok onyago lemo kata matin. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Okinyi mang'ich e gweng' ma Ibate. Jogweng' osiko gudore mar sumore paro e wi kaka inyalo kel pacho ringre Winnie Kwamboka ma jahigni 29 kowuok Saudi Arabia kuma ne owito e ngimane kaliekore ni ne olwar kowuok e wi orofa. Min Winnie
nyithindgi kod jirende pod ni kod buok manyisore nyaka e lenda wengegi. Sofia Bosibori Ontita, ma en min Winnie, lero twak mare mogik kod nyare mane owinjore obi pacho kowuok Saudi dweche 2 mokalo are nodhi Gulf 2020. Mtoto wangu yule alienda huko ameshaka, hata contract yake ilikuwa imeisha. Alikuwa arudi nyumbani mwezi wa 8 mapema. Mara kidogo hivi tukiendelea kusubiri mtoto arudi, ndio nikapata nikijiulizwa ati msichana wake amekufa. Kata obedo ni pod kiondko chuogi ewi tho mar Winnie, midhiero maduong' mamedo gi paro en kaka ringre nyargi biro chopo pacho kowuok Saudi. Wakasema wamechanga pesa, wamelipa moja, lakini pesa za ndege simekosa. Sasa mtoto wangu bado ako huko. Whatever that is remaining at the moment ni hiyo cargo flight ya kutransport mwili wake na mizigo yake. So the amount of money that is needed from us is roughly 200,000, and it is a rock to us and we cannot manage it on our own. So we are just asking well wishes, friends, mtu yote tu mwenye kona good heart atusaidie, and we'll just appreciate. Kaluore kod chal mar weche e dala gi Winnie, jogweng' koro loso lai mar wilruok e kuyo kod familiano nyaka chieng' yud kaka ikelo ringre Winnie pacho mondo oike. Hapa nyumbani sisi wakizi tunajitambua ya kwamba mwili unapopotelea uko mbali sio vyema tukashike pale kwa kimila yetu ya nyumbani. Kifo chake kimesimamisha hata shughuli za nyumbani kwao. Mama yake she can't go anywhere. Na mama pia alikuwa anajituma ngali kidogo, lakini anapata yake, sio kutegemea sana. Enlit makorogo yotachne familiani bang' nyargi to e piny mar Gulf, kaluore ni mudho lilo emagineno e temo yore makelo ringre nyargi pacho. Kata kamano gin kod geno ni bang' mudho ni ler norieny magibigi miwini kopo mare mogik e yo manimba. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Piny owacho pod dhi nyime kod timo nonro mar yango gima dikel mach manyowango skul primar ma Endarasha Hillside Academy mayudore Nyeri. Piny owacho yango chako chenro mar baro ringre jopuonjre manotho chieng' wuok tich juma manyien kotenegi kod jabero maduong' mar piny owacho Johnson Oduor mar yango nonro mag jopuonjre mane owang' marach. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, chal mar jopuonjre 48 mane ok ong'e ndachgi bende pod ok ong'ere. E odiechieng' mar ariyo bang' masira mar mach ng'ado ngima jopuonjre 18 e skul primar ma Hillside Academy Ndarasha, okwach kich pod dhi nyime kod tudo ranyisi madhi konyogi yudo gima ne dikel muoch mar mach makamano. Kaluwore gi jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura, migawo mar arita ne ogolo chik mar tero migepe duto mochung'ne timo nonro e skulno mar tieko timo nonro e wi masira makamano. E komachielo, jatend jomin wach Patrick Ingonga bende ogolo chik ne tend obila mondo tim nonro mong'ith mar yango gima ne dikel masira makamano kendo chwalo ripot mar gine apise. Ingonga osingo ne jopiny ni apisi mare dhi kawo okang' mager ne ng'ata ma idhi yudo kod ketho. Kata kamano, ong'weng'o pod oliero e wi jopuonjre ma pod ok ong'e ndachgi nyaka sechegi. Tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali, hatutaki chakula. The spokesman has just said that 20 has been brought. Can we see them? At least to be a reprieve to 20 parents. I might be among them. I don't know. That's why we are here. We are hanging on hope. E komachielo, ogai mar obila e kaunti ma Nyeri Pius Murugu olando ni jabero maduong' mar piny owacho Johnson Oduor dhi telo ne chenro mar timo bero ne ringre jopuonjre mane olalo ngimagi chieng' wuok tich juma manyien. Chenro makamano dhi timore od thieth ma Rumoru Level 4 Hospital. Monday we shall be having all the parents wale ambao wameathirika so that they can be together in the process of the analysis of whatever is there. E korka kore, jatend migawo mar somo Julius Ogamba ochiwo siem mager ne ng'ata ma ibiro yudo ni ne onindo e tije kendo kelo masira makamano. We look at those rules and regulations which are policies and find out whether it is time for us to move them a step further
and make them laws so that there are penalties that will attach to any person who violates them, because we cannot go on like this as a country. Chris Owino, Ramogi TV. Piny owacho keto thenge $1,500,000 ne chako gedo mar kar loso mwandu mag konyo joma nigi ng'ol e dago ngimagi mapile. Kane olose nyasi manyisruok mag mwandu mopogore mag konyo joma nigi ng'ol, jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang bende oyango ni ting' mar nyiewo mwandugo osechak dar kuwuok e apis mare nyaka kar tiegruok mar joma nigi ng'ol manokise. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Kaluwore kod riwruok mar thieth e piny ngima World Health Organization, joma nigi ng'ol bilion 2.5 ni kod dwaro mar tiyo kod gige konyo gi dago ngimagi makare, ka kwan ni igeno ni biro idho nyaka bilion 3.5 kochopo higa mar 2050. Kaluwore kod jalup director mar social development e migawo mar Labour Richard Busire, jo Kenya milion 1 ma nigi ng'ol ni kod dwaro mar yudo mwandu kod lony manyasani makonyogi e dago ngimagi mapile. Zakari Mwasia en japuonje kar tiegruok mar Kise. Kata obedo ni onge kod nyalo mar neno, otiyo kod lony manyasani e yudo picha makare mar alwora ma entiere. When I came, when I was just in front here, I couldn't see what is in front of me, how you people are looking at me. So I needed to use some piece of technology so that it would help me. And there it is. It tells me a little. Picture. The image shows a large indoor event. Picha mar kamintiere nyiso oganda mathoth mobet kamoro achiel e romo. Tado mar odno ong'awre malo mabor. Odno nikod teche marieny. Nitiere dirisni madongo e malo mar korot. Chuo kod mine orwako lep ofis. E tok oganda nitiere jogo picha manikod kameras. Koro to bo maber kod otembni manikod rangi marachar, rakwar kod ralum. Red and green colors. Lony machielo ma joma tin kende manigode pacho kam en mano makonyo joma nigi ng'ol mar obwongo kata tuo mar cerebral palsy e loso. I have had access to education. Nayudo thuolo mar somo kendo natieko form 4 e higa mar 2021. Koro adhi nyime gi somba e college. Komba mabede ni konyo e dago ngimana kare, kata kan be awinjore bedo e ngimani. Mwandu makonyo wa dago ngimawa mapile, miyo wan bende wadago ngimawa maber. Magi gin mana kwan matin mag jogo monyalo nyiewo mwandugi ka jo Kenya mathoth to onge nyalo mar yudo mwandu makama, gima miyogi geno kuom jomoko e dago ngimagi mapile. Gedo mar kar tiego jonyuol mani kod nyithindo manigi ng'ol e wi kaka inyalo ritgi, chenro mar gero kambi e pacho ka mar loso mwandu mitiyo godo kod jogo manigi ng'ol, kaachiel koda chenro mar daro nyiepo mag mwandu mag jogo manigi ng'ol tiyo godo kowuok e migawo mar somo nyaka kar tiegruok mar Kise gin moko kuom weche madongo mabende koro sirikal ochako mar neno ni jogo kata nyithindo minyuolo kod ng'ol dago ngimagi makare mana kaka nyithindo mamoko. Kane oloso e nyasi mar nyisruok mar mwandu mitiyogo kod jogo manigi ng'ol mane obagi kar tiegruok mar Kise, jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang oyango ni sirikal oseketo thenge $500,000 mar chako gero kar loso mwandu kendo chomo mwandu makamago. Government has already set aside 500 million to start that particular project, both building and bringing in the necessary equipment that will make it possible for us to both produce and to assemble the necessary devices that our children require. Belio bende olero dwaro mar daro ting' mar nyiewo mwandugo ne kar tiegruok mar joma nigi ng'ol Kise mondo giyud yot mar nyiewo mwandu kendo nyiewo mwandugo kamoro achiel e nengo mogonyore. That instead of sending certain small amounts of monies to every other school, is that we shall send a certain component of that resource to the school, and we shall send a certain component of that resource to Kise so that they consolidate and be able to acquire the devices in large numbers. And I requested the regulator in procurement to allow me to delegate the procurement authority to the CEO of this institution, because they have better understanding, they have better knowledge, they have expertise here, they'll be able to know which is the right quality equipment that will support our children. You know, these things are medical. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar tiegruok mar Kise.
E kinde go mabende pod omedo ng'iyo mach noero mabende owang'o skul ma Hillside Endarasha mabende jopuonjre 21 osewito ngimagi. En ni sani mach wang'o mano skul noero mar Isiolo Girls kinde mabende walose gi sani gino ero mabende pod kelo buok mathoth kendo goyo kibaji mano chunjo nyuol gi kibaji. Katika manero mano bende madhi bedo twak marwa mine wacho ka ng'iyo arita jopuonjre e skunde. Kagi sani Samson mar Magina Apondo iwacho ni gima timore skunde Nyasaye emong'eyo. Iwacho ni wuoro gima timore kendo en gima lit nde. Fredo Ngiso Junior Wodo Bagwe wacho ni wuoro gima timore skunde ka iwacho ni sirkal owugane oko mondo otima nonro. Owino Janabi kantiero yani Masai jochiende mag majini emodonjo skunde. Iwacho ni leme makoro nyaka koro oketi nyithindo. Ramogi TV chopono maber kabisa. Iwacho ni Nyasaye mondo chung kod jogo ma nyithindgi okalo e mach mar skul manyeri. Mano Kanyero Bishop David Mbae Karojas Wuodi Nyakombata iwacho ni kiwuok Nyatike itimo mos ne jonyuol mapod nyalo tamo mar omo nyargi kwa e piny mar Warabu. Monica kod Joylin iwacho ni tunasema pole kwa wazazi. Kikidhi mabor waduogo mana bang' kinde machuok. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune it'll pop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na deposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X. Beautiful, extraordinary, wonderful woman to be with. I could have bust my gun, but I won't. We've been smoking herbs from a very long time now. See me floating on cloud nine, dancing on the rainbow. I could have been, I love me, oh, I love to be. Turbulence to the future. Digital what? Bang, bang. Let your rise. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Yo, nyakoromoge jua ngeso ni endi, echelo bilo bonito mdagmor, wakelo ni DJ Maplans on the ones and twos. Kachiel koda D Humble Muziki. Soko pogegi mano nyakoromoge jua, mwadi kelo ni Cartoon 47, and of course the BCB band. Kanya ndoko chapo kwa La Voix dance. This Saturday, Samuel Mutieno. Tio, nige ni chape ni setie ni shande goja mapikin baka lale anguka nayo twende down knees down kwa carpet. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro marwa mangeso kangeso mano mar minewacho ka minewacho kawuono wang'iyo arita mag jopuonjre e skunde mano kaluwore koda masichni mosebedo katimore to maduong' mabende gi e jumani duto osebedo kawalose en mano mabendo timore e skul no ero mano ma Hillside Endarasha Academy mayudore e gwenge mag mayudore gwenge mag Nyeri ka bende gi sani masira mar mach wang'o skundi Nyeri mano ma Isiolo Girls. Arita ma jopuonjre chalo nade tenena mar mach kende koso ntiere mamoko mabende owinjo bedni wang'iyo mabende konyowa e twako dhiambo makawuono en jalo nyeweche mag somo mabende wabedo ga godo kinde ka kinde Dr. Mary Goretti oimore. Erokamano ahinya mar riwri kod dhiambo makawuono. Erokamano. Tingeno oken twaka mar moro oken kinde maber ahinya ne jonyuol ma pacho ka jogo eko mabende nyithigi nitiere skul ahinya nikech gisani penjore to ang'o matimore. Gima timore kochacha nyalo timore e skundwa. Wang'iya ni weche mag arita mabende skunde. Ka wang'iya arita to wang'iya mana e kinde mar masira mar mach koso kunde mag kendo mowinjo wang'e. Oimore ahinya Jael, aduoko mos ne janyuol ma to nyithindgi. Ok en gima ber ahinya kitero nyathi e skul tikoni ni nyathi otho mach owang'o ok oyot. Jowinjo malit kabisa. Koro an gima dawachi ni onego watemane matek ni ka nyathi itere skul weg skul obed mar sirkal obed mag ji giwegi gilos ni skul obed kaka ot ma nyathi gi odake kech kama adagi kama idake nitiere arita moketo maber moki kata ka nitie mach kata ka nitiere kuo moro madibedie kata ka en na wach chiemo kende iloso maber koro miyo kama nyathi disome koa e od min-gi gi od wuon-gi onego chal gi kuma noae chande kata koko chalo ahinya to onego bed ni chalo kuma noae nero koro nitie ng'ikruok maduong' ahinya gi gimotimore e dala mar Nyeri. Nyeri no ero. Nikech ka wang'iye ntiere sigana mabende watimo ma ahinya ong'iyo kaka kuonde nindo winjo bedi spacing mar otende kaka winjo bedi dirishni dhoudi gik makamago. Okene ka kane kabiro ka arango kaka ne drawing chal kaka ne odno chal ilo ni ntiere itodo ka jotung kata kama masira moro wuok kuma ginyalo dhiye godo onge gima nyalo wuok e onge exit tin maloyo entrance koro miyo magi onego beni to gi sirkal nosewacho kineno kane mach wang'o Moi Girls to gisungu moko gero ne giwacho ni onego kata kiyawo dhot tiyawo dhot kadhi oko kamano ero drishni ndi kikete ang'ono kikete chumbe gimoro mayot kata ka nitiere wach moro mowuok to giwuok mapiyo twin ma mach chakre saa 5 otieno nyaka saa piny oru gokinyi kata ng'ama nyalo biro konyo nyithindo gi onge nyiso ni ok nwawinjo chik na sirkal okawo to gimomiyo ok winjo chik ma sirkal okawo kar kawa sirkal bende alaumu nikech onego bed ni giwuotho e skunde gi ging'iyo ni to kuno metindo gi ninde giendi ne gisegolo policy kako onego iloro dhot igero dormitory be otimore kama adier. Yes. Nikech ing'eni sani waseneno ka e kinde ma irwako jopuonjre kata irwako form 1 ang'o gene tineno ka skunde ywak ga giwacho ni kwan jopuonjre mokelnwa
ng'eny moloyo facilities ma wantiere godo. Anya paro kinde moko ka watimo sigana to jonyuol wacho ni nyathine no koro olok nyaka hall obedo kar nindo nikech facilities mantiere skunde bende koro tin. Koro mae sama wachayo ng'ato en skul kende koso nyaka piny owacho. Wachayo sirkal ka sirkal osemiyo policy to nego beni gi rango ni to gik mancho chiwo gi endi bo otimgi kaka nego beni timogi. Sani gani endi skundo dich kabisa. Emomiyo apani winge gi wang mang'eny biro bedo nikech nyithindo moko ne otimo klas 8 kapodo nego beni gi klas 7. Koro nitiere ng'eny ma nyithindo mocho dhi form 1 molo ka nego beni gibedo koro to gidhi kamano to chenro malong'o to onge. Ncha dhi skul moro Kajiado do ka dining hall olok kar nindo nikech nyithindo biro mang'eny molo ka ng'itimo nade kaka ne gipango ga chon. Dormitory stays to nyithindo ng'eny to gisebiro. Koro nyaka nyithindo ma dwe mar 10 biro modu mar 10 dwe mar 9 kana nyithindo no odhi mang'eny dak nincha gisel kata loso gimoro e kum duche from January nyaka sani edi gimo selos malong'o onge. Koro yudo ka e kum iyuage pesa ma capitation cha. Pes capitation winjo bedni donjo e gero dormitories. Ing'endi mo wang sani en mar ng'ato giwegi, en mar skul wuon giwegi. Private mo wang niendi. Tiro ni kata mna ber man private onego los ot mar nindo machal gik ma nyathini nyicho ae chande. Kata koko chala ahinya to chiegni godo to thung bende kilose to losi chik na sirkal nokelo. The last report na sirkal ogolo nokoni kaka nego beni dormitories igero. Mano poko timo. Guidelines moket. Guidelines moket kande. Ang'omo guidelines jogo okolu. To sirkal ere mondo bendo tim inspection ni to skunde ma nyithindo dhi giendi obed mag ji giwegi obed mag sirkal dormitory chal nade. Yes. Isaming'iyo dom kendie waseneno masira moko ma bende timore nitiere kinde moko ma bas ma moting'o jopuonjre noyudo masira to bas ni ka owinjo bedni oting'o jopuonjre 21 oting'o maloyo jopuonjre 40. Buses ma kamagi bende yudo ni ringo e kinde moko winjore. Iwacho ni bus ma skul winjo bedni ringo e kinde saa 12 okinyi nyaka 12 odhiambo aparo. Koro ng'ikruok nitiere awacho kendo ni sirkal kisama bus ringo gotieno polisi nitie wang'eyo saka sa dag gi mak buses giendi mondo nyisgi ni to kama okitim. Ndalo moko nadhi Dar es Salaam gi bus to wachopo kapok sachiel koromo nochungo mkwani Dar es Salaam gine Tanzania kar kendi public transport onge ringo gotieno. And because ne wan jo Kenya ne gimiyo warning dikoni never again kikutem kendo to Kenya kar kendi gimo kamago ero timore atima. Sani ne sani school buses mocho go ero ting'o raia ting'ini raia okoni gobeni ting'o school gine gionge insurance e buses go ero sama se lor school ni jini garus jini nyasi mane jede go chiemoro gine niegi jonyuol kata jogweng onate wana wache nango. Koro miyo ka chik oketi to chik onego walugi ke chikego konyowa dak e society maber. Ok gin mar kumowa to gikonyowa mar loso gik moko madhi maber. Koro miyo ana blame ang'o sirkal kendo skunde ni ma blame be jonyuol. Sami to nyathini e skul bi dhi dormitory ing'i kuma nyathini ninde bi ko nyathini ka dormitory. Ok inte kumiga igo iweche ni in koro isetieko registration koro wenwa nyathi. Mano ok ber nyaka ine ndang'o mi itama. Onego ane kuma nyathina chieme kuma nyathina ninde kuma nyathina dhi e cho kuma nyathina okmulo chiemo kanyo nego jonyuol dhiye ma yiego ni ber. Karach to ubedo piny koni yawa gima kama walosuru kech gibiro kelo tabu. Nje no ka higa mokalo chande Mukumu girls chiemo oruore gi gik moko madonjo moko ber nyithindo otimore nade ohinyore ma skul olor. Koro miyo sani janyuol kata sani endi kudhi neno after muse rumo higa manyien ka Nyasaye otelonwa ka nyathi tero skul dhiye ne klas mosomi ni chal nade desk mobete chal nade obedo but dirisha obedo but kama chal nade ne ni chal nade dhiye kama nyathi ninde o chal nade dhiye kama nyathi luokore kama nyathi losore chal nade dhiye kama nyathi chieme jikon mitedo ne nyathi chal nade ng'ie kata pi ma gimodho nikech thothne ibo yudo ni jopuonjre
Pi ma gimodhe tapni, japuonj ok nyaka kata tuomo mito omodh. Mano nyiso ni makosa nitiere. An apuonje boarding school. My last station en teacher training college. Gik mane jopuonj go chame mombe no chamo sa lunch. Kidwa dhi ng'iewo chiembi. Nyiso ni wan ga dieri gima gichamo go en gima ber. To sama koro in japuonj ok nyachamo gima nyathi chamo. Nyiso ni gino ok ber. Sama ok nyamodho pi ne nyathi modho. Nyiso ni gino ok ber. Koro ang'o miyo emomiyo ineno ka tinde sani nyithiwa ok dwar boarding school. Nikech ngima mokul chande kata kaka kunde mag dak chal ok ber kilo machal gimoa e dala. Chon wan ohero dhi boarding nikech boarding thoth wan ne ae mier ma nigi low. To sani tinde thoth mier igoyo smiti, wago dasta. Koro nyathi neno ni ngima ma dala ber kata malo mar skul. Koro ka idwa yaw skul to kodwa yaw skul. To chon wan kane ndalo ma skul idwa yaw to mor malich. Kech ne skul ber maloyo dala. Idhi yue matin. To sani skul ok ber ma thothne en na kunde mag nindogo. Ngima kunde go ok ber ne nyithindo. Kech ot samoro choler oko. Skul chuche richo. Samoro gin latrin, samoro pi onge mo pi aora. Samoro mo pi moro kaka pi moko molel girigo. Koro nyathina nane ochandore. Koro ka koro nyithindo gini, nyithindo owang'. Nikech ok odwa winjo gik ma sirkal ndikonwa, to wabe wan wegi kwadhi to kodwa chwoyo wang'wa. Daktari wapenji, wach mar ni sama koro irindo dhot, tigoyi ka full gi oko. Gini owuok kanye titime nang'o? Nikech en achiel kuom gik mantiere guidelines, akia ka skundi ni ito ripode pok ogol, but skunde mamoko machien ma bende oseyud ni nowang', oyudo ni nyithindo gi iloro negi e dom gotieno sama ginindo. Nang'o? Report ma wiya wacho ni nyithindo ngi olor negi dhot gi oko. To konego timne nikech matron no bedi e skunde gi endi, ma bende onego bed ni en gi cube. Onende iye kanyo ero. Kata ka nyathi moro tuo moro goyo gotieno, kata gimoro timore gotieno, to en the first person matimore nade makonyo nyithindo gi endi. Dide bede matron yonde e ode ni gima kama dok otimore. Yes. Tiro ni kata mna iloro gi ot, kata mna dala odi midake ok nyal loro gi oko. Ok iloro gi oko tininde i ot. Ok timwa kamano ero. Kata mna ndalo mane jomoko wangi factory ma wainde Nairobi karka ni gitie iye to loro dhot gi oko to gitiyo ne sirkal no kwero. Koro karindo ma nyithindo gang'o mi iloro negi dhot gi oko. Ogin jojela. Kata jojela bende olor to askari chung rito to gichal nade. Maka ntie gimoro to piyo. Piyo osego olang to osetim kama. To magi to gin ang'o mi iloro negi dhot gi oko. Ang'o miyo matron ok ninde kanyo ero. Koso gionge kata gi matron. Magu gik ma bende nyaka. Monego wang'e ang'o miyo onge nyithindo ma higni 10, 8, 12 nindo kendgi kata ng'ama ginindo ma rito gi malong onge. Ni watchman e samoro ka watchman nindo tero. Koro miyo giwetuo gi ngima nyithindo. Ok ber. Wach mar omenda nikech kunde moko awinjo ka jopuonj moko kata skunde moko wacho ni gionge omenda malong'o mar keto kare gik moko duto ma piny owacho dwaro. Gik moko kaka nyaka gibed gi fire extinguishers, nyaka gitim fire drills, ikruok mag masira gi. Nikech iwacho ni every point winjo bed ni nitiere gi fire extinguishers gi. Magi gik moko manego gi ok tek. Jonyuol gi chulo fees. Sirkal nigi gigi endi no gi equip skunde gi endi, and every time ka nyathi odonjo skul ngo puonjgi ni ka mach owuok gima kama onego tim, blanket onyonge, kuoyo giri onge, fire extinguisher giri onyonge. Nyiso ni nitiere ng'ikruok maduong' kabisa e skundwa gi endi. To pod awacho ni sirkal onego wuothi tim inspection makinde ka kinde, ok dichiel tiweyo. Tam katam, to be tam katam be nyithindo onego puonjgi ni ka kech moko nyinjo ni kanyo mach wang' to ninde dhi e bwo tanda. To bwo tanda in e bwo mattress. Okia gima owinjo tim. Okia gima owinjo tim. So ni onge drilling mosetim e skul kata matin. Koro mien wake up, wachiw uru, waseninde tich. Jok mantiere marito skunde, jok ma sirkal man education oseninde tich. Wachiw gini lit kabisa. Namba ne duong' moloyo namba mora mora e piny ka. Kanyo ka nyithindo wang'e marom kama. Kech ka 70 olal, nyiso ni ginang'o? Mago buru.
ka 70 ok ginyal neno magi sani mago nyithindo mago buru. Aneno ka sa warumo mana gi dakika achiel modong' ni. Losane gi skunde gimo winjo gi tim kanyakla koda piny owacho ka watieko. Maduong' mogik gidhi girang report mane sirkal ogolo policy kaka itimang'ono igero dormitory to gi safety mar nyithindo girango ndik maber nitiere ne gigolo kaka maber gine gigolo gimko 1 2 3 4 5 6 10 mane gindiko monego beni itimo kigero skul koro gitim magindi gini be jonyuol bende osom gigi ong'e koro gidhi e skul to ng'e ni gima kama chon ndiki erego botimore adier koro watemu jo kama ka ok en nyathina to nyathi ng'ama chielo ok nyathina nyakwara moro watimuru ni nyathi kosekele lweti tirite maber kata miriti mari e odi mondo gik ma yudo kama giendi kik yudwa kendo sani en higni mang'eny kana Kenya yudo uru kaka ma kama nyalo timore nwa to nyicho waseneno onego beni wapuonjore to konyal puonjore en lit kabisa koro waweru ni tich kumi tich niti iti maber ka in gi tich miwuok ni loso nyithi ng'ato ni in gi skul go ala ma skul no e yor moro moriere maber kiki save on nyithindo nyiwo gigi ket kanyo ero ilosi obed gimoro maber ma ng'ato kata ka janyuol weni nyathi to nindo tere kumodoke ni chunye bedo mokwe. Aneno Morris Odete mana Nakuru wacho ni kinde mane wasomo ne ntiere school inspectors tinde to gin kanye mano gimopenjo nyis jolony ni tinde ok jopuonjo kiene jonyuol mondo one kama nyithindo ninde nyathi wacho ni ntiere gi nyathi Machakos Boys wala malama ne nyithindo Pamela mar Kano Pangani ka bende jopuonj boarding pokno yie ni janyuol neno kama nyithindo odake e skul Ongoro Jakindu Beiro kama na yenyo kom ote mane mana kaki wacho nyithindo somo to ne ka betro nyithindo skul tiri iyi na dhi dometi tan ng'ama miyo to nyathina to nyathi mawuoyi ma pedho tanda mokwongo koro en kasruok ang'eni sani wantiere gi committees ma pedho tanda nyathina koro miyo ka japuonj ok nyal yie dhi pedho tanda nyathini day one mi donj mi nyathini ninde skundu nero chich kode mano gima bende koro in kaka janyuol nyaka koro ring kendo irid kendo ikase aparo ni wantiere kod riwruoge mag jonyuol kata PTA gi monjo bed ni watiyo godo kendo gik makamago wang'i e skundewa ni mago ne kare ro kamana inya kuom bedo kodwa e chenro ni mano mar mine wacho kik idhi mabor pod wantiere gi weche manyien mamoko ma waduogo go. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Mondi yudi thumba mar vela kaka sikiza tumimari indiro *812*784 really kata ash Ramogi TV audio thume duto.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Riwruok mok mar piny owacho mar PATH, mano mar KMET kod migepe mamoko ka otenore kod piny owacho ma kaunti ma Migori ochako chenro mar siro chenro mar keto mise makare e dongo mar nyithindo mantiere kind higni 3 kadok piny ka gichiwo puonj ne oganda kod kony mamoko. Jojuma miyo waler mathoth. Nyithindo mathoth e piny Kenya ok yudo arita makare e kinde ma gichako dongo, gino mamiyo ok gidongi e yono makare. Lipot yango ni atamalo mag nyithindo 38.4 e Kenya e kind higni 3 kata 4 obwongogi kata ngimagi duto ok bed kaka owinjore nikech ok giyudo arita makare madwarore ka onyuolgi nyaka gichopi e higni 3. Maya simo nyithindo gibedo kata kod pek e yoregi mag somo e kit ngimagi duto. Chak support nyithindo kochakore higni ka nyathi nie ich nyaka higni 3 mondo waket migawo mar konyo nyithindo mondo nyithindo chak maber e ngimagi machon through program waluongo ni Smart Start Initiative. Because wadwa ni mondo glory mane wan go chon, professors mane wan go chon, doctors ma wasebedo go e Luoland mondo wayud gi kendo gi program ma wabedo go sani. Jolony yango ni midhierogi biro ka nyathi okomi arita makare ma oting'o yudo thieth maber, gago makare kod mamoko e kinde ma gintie higni 3 kadok piny. Nyathi en mwandu mondo miye mise motegno. So mondo nyathini omi mise motegno nyaka ji duto bed kanyakla mondo okonyre tego nyathini e yo makare kaka ngimane nyalo bedo. Koro wang'iyo ngima nyathi korka yor mar afya, korka yor education, korka yo kaka nyathi nyalo tugo. Nutrition mar mama nyaka bed maber eko nyalo ting'o ich dweche 9. Eka nyathi mobonyuolo bobedo gi kilo ma en 2.5 kadhi mbele. E okang' mar geng'o midhierogi mabiro ka nyathi okomi arita makare, piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tende kod riwruokno mar PATH, KMET kod migepe mamoko koro chako chenro mar siro dongruok makare ma nyithindo e kaunti ma Migori. Kidhi e klinik mondo mi ndalo 28 cha oyud kisechako muonyo iron folic acid supplements. Okonyo ni ndalo 28 obed ni iseyudo folate mondo mi kik inyuol nyathi mong'ol, obedo ni development mar nyathi ber kabisa. We're also calling upon the county to look at ECD policies that are there, to also look at the ECD financing, to also look at how ECD is coordinated or the sectoral representation. Apisa maduong' e migawono mar somo e kaunti ma Migori Otieno
wach ni bwo chendoni mane nyithindo koro dongo makare gichako kod puonjo apisas maggi mawuok e migepe mopogore opogore mondo gibed kod lony e siro dongo makare mag nyithindo ma kind higni 3 kadok piny. Ka department ogolo ng'ato miluongo ni focal person mabodhi deal gi jogi nyaka piny e grassroots level. Kendo ipuonjowa weche kaka wanyalo rito nyithindo nikech sama irito nyathini idwaro ni mama ni yudo chiemo makare. Kaunti ma Migori osebedo kod kwan malo mag nyithindo mathirno ma idendo kaka stunted growth men achiel kuom gigo eko manyiso nyathi ok dong makare. Apisa mochune gago makare kaunti ma Migori kaino dete wach ni maromo nyithindo 35,000 e kaunti ma Migori mangima sani othirno nikech koso gago makare kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johale chiro mahero ma en achiel kuom mise mag dongruok motegno ma jolo chumi ma kaunti ma Kisumu ywak ewi chal marach mar alwora margi. Johala go wacho ni taka kod pi mochido kelo harufu marach kendo ketho lwasi margi mar tich. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero gibogo ng'anyo chulo osuru ka tend kaunti ma Kisumu ok owinjo ywakgi. Mae chal mar chiro mahero ma owinjore obed kar ohala maduong' ma onywando johala mathoth. Mak mana ni chal mar chiro ni sani nyiso ni chalo ma ojwang'e kendo ma onimo e dago dundu mar minyaga kod taka mang'we. Johala ywak ni tend kaunti odagi winjo ywakgi maduoko chirono e rang'iny makare. Wase complain ne the county government and the matter has reached the matter osechopo ne revenue minister mar revenue, minister mar physical planning, osechopo ne minister mar public health to onge gima osetim e Ahero ka. Mit koro wan kod chandruok. The other time no wabedo promised ni koro ichako ywe ma the chairman mar municipality no wacho ni ok dhi kawo dwe achiel ka gichako tich. Up to now, sani it is over 1 year. Koro wan kod chandruok e Ahero kama onge kaka wanyalo timo. Jolago yango ni sani ng'we mar chirono osekelo ne moko kuomgi tuoche kendo gibuogo ng'anyo ne chulo osuru ka ok owinjgi. To ko biro kaeri choche dum drainage system to juok to koro ketnwa malo. Iya kaya onge sama nyalo biro Ahero kama maka adok Kisumu moka diew osika tuo. Choche bedo drainage, the same drainage, and the drainage is stagnant. Oko move. To one local machine gim taro ni. Health wise one affected. Wenge waramoa. Iwan gituoche mag ich. Wange freedom. Wako no revenue donge. Ber mwana eno mar revenue wana. Wako no county government mar Kisumu. One benu wane no ber mar usuru mwa choko. Maka onge ber mwanyalo neno. To onge haja mondo wachok osuru e market wa mar Ahero ka. Ahero en chiro maduong' e Kisumu kae. To kendo kang'iye maber hapa ni oluoki buye. To ber mar pesa ok wane. Ko chakre sani ko ginyalo sunwa drainage ni. Drainage motop kani. To ok wane haja mar osuru. Jolago bende ywak ni buogo mar makogi e kinde ma ging'anyo ne chulo osuru ka giywago ratichgi. Isikichiko wachika na Ahero ni ibiro los drainage. The other time MCA no promise ni 10 million no say goal mondo be los go drainage. Up to now, some of them came to me to silence me. The reason why we wrote such a letter to the national government, the officials here, including the country revenue reinforcement officer, came and wanted to arrest me and take me to police station, and I dared them that day, and they went away because members of the public were also very angry that day. Koro chandruok ma wan godo kani ok wang'eyo ni ang'o manyalo timore. Can the Ministry of Health, national government intervene, or the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa President William Ruto, can you intervene and come to our rescue? Chiro Mahero maluwo Kibuye e choko osuru ne tend kaunti ma Kisumu. Debe ni rem ni kanye mamiyo chiro no ok nyal chwale rang'iny mowinjore e yor ler. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County.
Koro wadonje pau tuke kuma bang' wuok amodhi ma onge gol gi tim mar Zimbabwe e lap ma Mandela mayudore piny Uganda. Kenya biro rakore gi tim mar Namibia mano chieng' tich ariyo. Stars mano bedo ma onge jaloyo kendo kapten margi Michael Olunga. Kocha Engin Firat nowito thuolo mathoth mag loyo ka jotugo margi mar ariyo e kindgi gi tim mar Namibia. Nyaka koro gilok tugo mondo giyud loch margi mokwongo e Group J. Stars wuok e piny ma Uganda kawuono ka gichomo Afrika ma milambo kama gibiro rakore gi tim mar Namibia chieng' tich ariyo e tugo mar ariyo mar manyo otiko mar tugo tuke pinje mag Afrika higa 2025 e tugo no mabende ibiro bagi e alap ma Orlando Stadium. Sami Kempes ma en achiel kuom jogo malaro kom mar riwruok matayo tuke adhula lig maduong' pacho ka FKF ochwalo ng'ur kokwedo chike moketi mabiro tayo yiero mabiro. Kempes nochwalo ng'ur mare e doho mamalo mar Court of Arbitration for Sports ma bende nochwalo tarik 3 dwe ni mar 9. E romo makende manobagi riwruok matayo tuke adhula tarik 24 dwe mar 8 higani nogolo chike manyien mibiro tigodo mar bago yiero. Kata kamano Kempes ma notugo ne tim mar Harambee Stars gi klab mar Gor Mahia olero ni chikego ok ginyal tigodo gi sani komedo ni moko kuom chikego biro thiro yiero. How long do you have, by the way? Sami is what Kenya can never have in terms of he's a technician, then he's an administrator. Because I've followed the way he's run his business. He's not coming here in Kenya to look at FIFA money, to look at what money can give him, what football can give him. The only sensible path forward to normalizing the state of football is institution of normalization committee by FIFA. This path will immunize current election process against actual and possible judicial challenges. These challenges are inevitable in view of current situation of football, regardless of who wins the upcoming elections. Jaloch machone ng'we mag nus ng'we kinda Abraham Kiptum kachiel gi Viola Chepng'eno nobedo joloch ng'we mag AGC Tenwek Hospital Half Marathon manobagi e kaunti ma Bomet. Kiptum mawuok e kaunti ma Nandi notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom saa 1 dakika 3 gi nyiriri 43. Wesley Yego mawuok e kaunti ma Nakuru notieko thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 okaw gi Brian Kipyegon. Viola Chepng'eno botieko e thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom saa 1 dakika 14 gi nyiriri 8. Cynthia Chemutai mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet notieko thuolo mar 2 ka Lilian Chebitok notieko thuolo mar 3. Ng'wego nobagi mar choko omenda mar romo milioni 1 mar konyo jotuo maonge kod omenda mar chulo thieth. Mbio ya leo ilikuwa mzuri sana, ingawa ilikuwa ni hard course, but nashukuru Mungu kwa mbio ya leo. Nikiona weather ilikuwa sio mbaya vile, ingawa baridi ilikuwa ngumu. Race haikuwa rahisi, niling'ang'ana. Nilipewa mazoezi, nilikuwa na injury, sasa nilikuwa nimepumzika kidogo, nilikuja kuona vile ilikuwa. Team mar KCB RFC gi Kabras RFC ong'ado tiko mar quarter finals e tuke mag rugby tielo mar Driftwood Sevens mibago e boma ma Mombasa. Kabras magin joloch lig mar rugby noloyo team mar Mwamba RFC points 7-5 kapok giloyo team mar Nakuru RFC 24-0. Jobengi ma KCB komachielo noloyo team mar KU Black Blood points 19-5 kapok girodho jobag tuke Mombasa SC points 35-5. Quarter finals ibiro bagi odiochieng' makiny kapok jaloch ong'ere midhiambo makiny. Gonde kowuok kuom jotugo Federico Di Marco, David Fratesi gi Giacomo Raspadori nokonyo tim mar Italy wuok chien gol 1 kendo loyo tim mar France gonde 3-1